Tieno kod Sang'wen Tieno. Kik bai. Machiegni kendo e weche manyien magang'i chwelo. Moko kuom josiasa manitiere duond bura mar ODM omedo seyo jagoro mar ODM Edwin Sifuna kuom chung' mare ka otenore kod sirikal ma Manywanda, ka giwacho ni ODM ok wuog e sirikal ma Manywanda. Ne giwuoyo e gwenge mag Nyatike e chenro mar Solomenda ne grube nyasi ma jalup jatend piny Kenya Kithure Kindiki to ne owacho ni sirikal mar Manywanda kelo ber ne jo Kenya. George Juma gi mathoth. Jokanyogo mag ODM rikni we nyasi no mar Solomenda ne grube mopogore opogore e sab kono ma Nyatike. Nyasi obiro ni ochope ko jalup jatend piny Kenya Kithure Kindiki ne oramo ni ODM nitie sirikal mar Manywanda kendo ok giwuogi machiegni e seche ma jalup jatend piny Kenya Kithure Kindiki obedo chope nyasi no ne opoyo gai mar ODM Raila Amolo Odinga kuom chung' motegno kod piny owacho. Sisi hatuwezi kubali mtu yoyote atuondoe katika India ijulikani kwa serikali ya broad based. Kwa sababu saa hii ndio mvua imeanza kunyesha hapa Nyanza. Saa hii ndio tumeanza kutengeneza barabara. Saa hii ndio tumeanza kupata maji. Tuwezi kuja hapa mchana jua ikiwa juu tuseme ya kwamba tunajificha ati hatuko ndani ya broad based government. Mimi nasema kama mwenyekiti wa kitaifa, tuko ndani ya ile broad based government. Na hapo ndio tuko ndani. Na siku ambayo tutakuwa hatuko na situoni kama itakuwa hivi karibuni, tutamgoja baba Raila Amolo Odinga ndio atakuwa na matamshi kama hayo. I must say when I'm here in Nyatike, I'm grateful to our former Prime Minister for his statesmanship, his vision and clarity that Kenya is bigger than any particular person. And when the interests of the nation are at crossroads with the interest of any person, the interest of the nation should always prevail. Kao tele ko jakom mar ODM Gladys Wanga gikwedo chung' mar jagoro mar ODM Edwin Sifuna kage wacho ni mano ke chung' mar ODM e sirikal mar Manywanda. Tunajua tunataka nini? Hawaingia kwa serikali ya watoki. Na watoki hapo ndio wako hapo ndani. Jotelogo mag ODM wacho ni ODM ok wuog e sirikal mar Manywanda kendo jokanyo mag ODM mok mor kod bete sirikal ema koro omany kuma dhiye. Wapi? Kama wewe umechoka, chukua barabara yako. Lakini 2027 tutaamua wakati yake ikifika. Lakini sasa hivi tunakaa katika serikali ya broad based. Yule mtu yeyote ambaye anazungumza kinyume na ile mambo na maadili ya chama chetu, atuambie hazungumzii chama, anazungumza kwa niaba yake yeye mwenyewe. And we have never allowed Baba to be disrespected just because you are someone in the party. We want to send a warning. You might have served that party longer than me, but I want to tell you as I stand here, I came in as independent, meaning I have more powers than you. You need to be a senator without that party. So I am telling you, you will not negotiate about respecting Baba and the party. Giwane sirikal mar Manywanda osekelo ber ne jo Kenya duto to ahinya gwengego mande ne owechien. Jalup jatend piny Kenya Kithure Kindiki to korka kore ne opoyo ODM kuom yie tiyo kamoro achiel kod piny owacho maneno ni jo Kenya oyudo dongruok. Yo watu wengi Kenya hii wako na tajriba kama ya mzee wetu Raila Odinga. So we support the Prime Minister as he supports the President, and we are sure that the country is safe, the country is stable. Kindiki wan sirikal no motel ne jatend piny Kenya William Ruto osetimo dongruok mathoth kendo pod dhi nyime kod dongruok ka bende singo ne jo Kenya ne gidhi neno ber. Rais haijalishi wale walipiga kura kwa upande wake na wale walipiga kura kwa upande wa Mheshimiwa Raila. Hata kabla washikani, Rais Ruto alikuwa ameamua ya kwamba rais wa nchi akichaguliwa anakuwa rais wa kila mtu. George Juma, Ramogi TV, Migori. Bero mane otimne ringre Michael Omamba ma en wuod jaod bura machon Mauriri Herman Omamba mane oyudi ka onegi tich ariyo mar jumani yango ni rawerani ne owito ngimane nikech chuera mar remo mathoth mabiro kaluwore ni ne ochuoye kod gima bith kaka pala nyadinuoya.
Bero notima kod Laktar Evans Omondi e kar kano ringre ma Migori Level 4 Hospital. Lipod ni biro e kinde ma familia mar mosenindo dwaro mondo bila oru chenro mar timo nonro mondo ong'e ng'at mane onego rawerani kendo kaune okang'